Nene wacho ni gavana kibitiyo, gavana wan gadier biro tiyo maber, kendo rengo dwa luoko Siaya County, kwachako Ugenya dwa bedo maber mohingo gimoro amora. Joma nene nigi lek moro marach ni gavana ok inyal bedo, Nyasaye otele, borengo bedo gavana, waduoko ni Nyasaye erokamano, wang'e ni koro odhi konyo gimoro amora, obed nyithind skul, obed ang'ono, gavana biro konyo. Ajenda magi ncha nosegolo jopiny nosomo, jopiny duto ng'e ber modhi kelo jo Siaya. Koro dhi loko ngima ma youth, mama ma jabedo, mond liete, nderni odhi loso, skul bende odhi ketonwa nyithindwa mag ECD osomi classes mabeyo. Akwago jo Siaya, obed ru geno gi yie kuom gavana marwa mabiro, no en ng'ama riek, ng'ama jambola, ng'ama ong'e tich, odhi tiyo maber kendo odhi ritowa. An gima akwayo wan kaka youth kod mine ma jabedo, gavana hawa kwayo kodonjo to rangwa youth nikech DPT mare nowacho ni ka gidonjo to nitie manifesto magiketo madhi konyo youth, koro temo konyowa. Koro gima warito kuom gavana marwa gi deputy mare en manifesto mane gikelonwa mabeyo beyo, mane giwacho ni gidhi konyowa in yudhe gi mine gutimo maendeleo e Siaya ka mondo Siaya wani bende